Nitie gik mang'eny onego beno timo, and one of them en gima iluongo ni transparency. Mwaonge godo at the current regime ma wantiere as a football and as a country. Koro that's why ineno ka oko kae sani ji mang'eny wacho ni gidwaro a fresh start. A fresh start to mean that ogidwa jok mane nitie telo no. Mosebedo kanyo all alone, gisebedo kanyo higni apani madhi 8. To higni 8 ka in ng'ama onego beni timo gimoro ma ji neno, onego beni isetimo e higni 8 go. Koro gima timo penjo ni ka nitie jok mane nitie kanyo higni go te, to pod sani gidwaro noketgi e kom no. Higni 8 go te kane onge gima ne gisetimo manya konyo mpira ma Kenya sani. Ang'o ma gidhi timo manyien mano gitimo higni 8 go. Koro omiyo sani wadwaro ng'ama dhi neno gik mopogore and madhi address problems wan godo sani at large. Yeah. Lord. Kamonti sani gi wacho ni ne mani bedo jagoro mokwongo mana ne odonje riwruok matayo tuke adhula pacho kae. Kinyalo go higni go duto nyaka odiochieng' ma kawuono. Kikompea kata na gi countries mamoko. Tanzania neno ka koro iwacho ka pile ni Tanzania kiko wach no sekalowa. To wan kwanene gi oko kama waneno ni Tanzania kama gintiere sani gin kama bor moyowa. King'iyo weche mag referees, king'iyo weche mag clubs, kapod giywak e wach mani kitimo rak mar kata na mar loso kata na broadcast rights, gini kelo ne gimoro ni gisain. Iparo ni kanye